Machiegni koromogi kaka pile namba marote machuok en 3:6 kopogore koda mano wayudore mbui mag oganda achiel kachiel wayudore mbui mar Facebook Ramogi TV bende yudwa kanyo achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV wantiere X wantiere e Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Wilson Ochuka. Kawachako eni ojende mapacho ka mosebedo kabago ng'anyo mong'ere kod nying mar Gen Z koro golo chenro margi kuom thuolo man ndalo 7 mabiro. Kaluwore kod ojende go kata obedo ni gisebedo ka gibago ng'anyo mamuol, sirikal osekedo kodgi marach kendo weyo oganda mathoth gi hinyruok ka moko to osewito nyaka ngimagi. Gimedo lero ni kata obedo ni sirikal osetemo duok chien, jatend piny orem yie ni oganda mathoth nonegi ng'anyo kendo rem kawo ting' mar timbene magiwacho ni emokelo thoego. Yor manyo ratiro ne jomo ohinyore kod mano wito ngimagi ma e kaka chenro mar Gen Z dhi chalo. Kaluwore koda mano Ramogi gigoro chenro mar ndalo 7 ma bende koro dhi chalo kama eri odiechieng' ma kawuono ma en tarik 28 ne gichano mar limo joma nohinyore e ng'anyo kod yuago joma nowito ngimagi mano odiechieng' ma kawuono chieng' tich abich. Kopogore koda mano odiechieng' ma kinya Ramogi ma bende en chieng' tarik 29 Gen Z dhi goyo chapa pichni mag joma nonegi e ng'anyo kendo bawogi kamoro amora e boma ka giwacho ni mano biro konyo mondo mi kik oganda wigi wil kod jong'anyo ma bende ne onegi e kinde ng'anyo ma kamano. Tarik 30 mano chieng' Jumapil mar jumani rowerego wacho ni gidhi neno ni josiasa duto kamoting'o jatend piny William Ruto ok oyienegi mar loso e kanisa. Kotenore koda mano bende giwacho ni kanisa ka kanisa biro kawo thuolo mar dakika 5 mar chiwo luor ne jogo mosewito ngimagi e ng'anyo. Tarik 1 mano chieng' wuok tich gibiro goyo chapa piche mag obila mawacho ni noneko jod bura kod apisas mag sirikal magiwacho ni ndhogogi kendo pichni go bende kaka gisingo gibiro bawo kuonde duto e pacho kaeri. Ramogi en chenro mar ariyo tarik 2 mano en chieng' tich 2 Gen Z yango ni mano en chieng' sikuku kagiwacho ni jo Kenya duto mani kodgi biro chokore e apeini duto mapacho ka kendo bedo e lam. Mano kaluwore koda chenro mar rowere. Kopogore koda mano bende juma manyien mano tarik 3 mano mar tarik 3 mar dwe mar 7 Gen Z wacho ni gibiro nono e kindgi joma gin obila, jod bura kod agents mag sirikal kendo ng'eyo kama gidake, kama giponde kod ka giduoko lipode. Giwacho ni nitiere jomoko e kindgi magin obila kaachiel kod agents mag sirikal ma kinde duto magiseketo chenro magi to kawo lipot kendo duoko ne sirikal. Tarik 4 mar dwe mar 7 giwacho ni mano en sikuku machielo. Jo Kenya duto mani kod Gen Z kamoro achiel biro chokore kendo e apeini mopogore opogore pacho ka kendo bede lam mar nyiso ni ok gimor kod weche mopogore e sirikal masani. Ramogi kopogore koda chenro no wadhi nyime ka banyuola